Wago bodhi nyaka pindi bamba Tanzania kata kamano Alex Obado ngisa ni sa to nok kodwa kaendi. Wanyalo ng'ene na wach mar jatend piny manyo wacho bende ni ng'ama ne nyalo piem kode machwer ne luya nen mana jakom Raila Odinga to modonge joma weth oselawo godo dhoge governor donge mano te kaka jotelo te wuoyo ng'at moro moro madhi e lweny onge ng'at ma wachoga mano en strategy mi aparo kaka president ma Ukraine nosiemo president ma Russia Mumbria muoma onge maber nyunge gima notim mano en mbinu achiel kata strategy achiel me ibuogo godo pap pap kata kidhi e Victor to kata ka ini minyadundo asewacho ni samoro ka jinga manyadundo ok tek nikech gibego gi piny tek marach center of gravity ni tikri kendo go gi piny tek marach omanware dholo kanyo mo orito ground ni samoro inyalo bedo ma samoro imbut polo ka wud mwalimu kama to ka ok inyono piny maber anguka nayo no ka embo bira ko embo garo ko ni ko mako gwandi kama inelo kendo daga matino setiko rekodi inelo goro momiyo kit dhao kata kit lweny moro amora kata bed na dom tene kidhi to nyaki pakri ni ine meka ugini kata kodoko ni ng'eyo ni ng'ane to samoro bet bade dongo makanya sa ogwedhe oye achiel e limba tanelo imbi ji oriyo aji king'iyo jadhong marahuma Muhammad Ali manyogo adhong piny Amerika ndalo mathoth achiel kuom strategy ne kanodonje ring to kungo pakore moko ni amase nego yagoluru ng'anyi iparo na jadhong ma Tanzania Mandonga ngumi naitwa no pakore to kowacha to goye mapachola kakinyo ka ogicha kato kwale tiwinjo ko wacho dong na wacho nu dong nja nyiso ni ng'ani adhi mana lawo godo ang'o adhi mana lawo godo dhoga koro mano to e siasa to aparo ni gik mang'eny onge ng'at moro amora manyalo take gik moko for granted kama waneni sani king'iyo jo opposition ka bende kikiwe ni giweth kaka iparono nikech achiel kuom gik ma William Ruto dhi piem godo e mesa gin singo mano keto 2022 achiel kuom gik modhi piem godo e mesa gin weche mag shagi mineno achiel kuom gik modhi piem godo e mesa sama walose ni jopuonj mag mbalariany ni dala koso ok ni dala puolo osedhi malach achiel kuom gik modhi piem godo e mesa gin pek mar ngima koro kako biro kedo gi gigi samoro nyalo biro yiengo ne ratil to nekech sa king'iyo oganda mar Masawani kapo nono ginyalo yiengore wang' achiel goganda jo Wakamba gi nikech Matiang'i cha to nikacha embede ntie gi gimoro 700 moko kanyo to kapo nono giriwore e twech achiel to nyalo biro miyo gini dhi pogruok dhi bedo matin ahinya koro mano kaka jatend piny loso to olo mana koyo e jogi to en owuon ong'eyo ni kogo kwano mar oganda Rift Valley ponono ochung' e twech achiel kaluo wakone bende wadhi miye ground maber makata kopono nyalo jowo wi mogo ting'eni koni emo nyalo porie mogo maber ma atamalo moro mi iwacho ni gik wagoga 70 cha 65 no en gi thuolo mar ywaye mondo gino chop kata mana 90 ka kodhi ywaye to koro itieko gi wiyi nikech ni winjo ka jal moro bende ywak ni IEBC osemako magi gik mantie koro nwatemo nyise ni lweny osetieko kaparo ni sani lweny machando William ahinya en lweny mane Supreme Court Victor gima chando wiye ahinya en Supreme Court lakini ka gik moko gisingo mane ochiwogi to gombulu mar Gen Z miwinji wachoni samoro nyalo biro chande matin nikech ok en automatic ni kaka gik moko losoreno Victor between sani gi 2027 pod bor gik moko nyalo yiekore e siasa ka ma samoro bende ipo kata ka jaibo bedo mana deputy running mate mar ng'ato owuok ka gik